inakuwa ni information ambayo ni sahihi, sio kama vile utaenda kwenye mitandao upate information ambazo sio sahihi. Sasa kwa vile tumezungumza nao na wengi wamekiri kuwa wamepata maelekezo na maelezo mazuri tu ambayo yatasaidia na yataweza kulinda mchezo huu wa football, kuhakikisha kuwa wachezaji wanacheza kwa haki, wanacheza wakiwa wakitumia hii moto ya ADAK ambayo inasema stay clean, win right. Ushindi ambao unapata inakuwa ni ushindi wa kweli na ni ushindi wa kudumu. My name is Ronald Ngala. I'm the General Manager of Gor Mahia Football Club. First of all, allow me to congratulate or appreciate Federation for doing this for the clubs, and I hope they will go ahead now to do it with the players directly. But to start with, what we've learned as administrators of the various clubs, we've known much, and before even the players are convened so that they can get it direct from the horse's mouth, we are going to share more knowledge of what we have gathered today. I, for one, have gathered a lot on what anti-doping means and what it intends to do and what they are doing for Kenyan football. So we have realized that they are not enemies of football clubs. They are just trying to make it, the players have it right for both their health and also the outcome of our matches. My name is Patrick Nkusale. I head the medical department at AFC Leopards. We really appreciate Football Federation Kenya for this opportunity to enlighten us on doping. This is very important for our players, especially those who take substances without knowing their effect. For us to have fair play and protect the players in terms of their health, it is very important for this information to cascade down to the players, the team managers, and even the coaches, so that in future the players are able to know what is good and not what is not good for them. I think this is very important, the first good step in the right direction for the federation. I'm very happy that the federation has a doping control officer who will steer this process, and the information will reach all the players and all other stakeholders as it is intended. Okay. My names are Bint Namuri Makoti, Secretary Ulinzi Starlets. I'm so grateful for this ADAK workshop. I've learned a lot. I've learned a lot. At least I've gained knowledge on the dangers of doping, and I'm looking forward to share it with players so that they can avoid some things too. Yeah, the workshops are necessary for the players. At least they can gain knowledge through it, so they can maintain clean sportsmanship. Yes, mano romo mabene no kelo kanyo ndo jotende klipe mopogore ma tuge league maduong' pacho kae ndi league no ero mar wakeni maradhula kachel koda league no ero mar ariyo National Super League kanyo ndo kabende koro ne torumo kama ine romo no ero mar puonjo kanyo ndo ko tenore kanyo koda weche go mag kelo kanyo ndo koda doping weche go mag adhula kanyo ndo kata tiyo gi yedhe kuma bedo tek ng'ini wacho gani thoth jotugo nitie jotugo mabende midhiero ma kama endi mako ga endi iyudo ka gitiyo gi yedhe moko bende wacho ni chiemo ma jotugo seche moko chamo ino ka seche moko mag ga jang'wech iyudo ka jang'wech dadhi ng'wech to chiemo moro no chamo tiwacho ni chiemo no nigi kanyo ndo koda kwiri mok ni kare kendo ma endi seche moko nyalo miyo wach kata no tiyo gi yedhe kendo nyalo miyo kume kanyo ndo mage chenro go bende ne dhi nyime kanyo ndo achiel ka bende adako makoro kanyo koda wada ne puonjo godo jotende klipe go kuma gadhula pacho kae koda mano ndo mapio ka yueyo club no ero mano mar kata team no ero mano mar Malkia Strikers kono cha kanyo ndo tugo go mag Cave women volleyball championship mabende dhi nyime Kasarani buore Nairobi kacha inde yo ero makare ma indi banka ne grado kanyo ndo team no ero mar Zambia set Sadik kumlinthi maonge duoko kanyo ende tungo bende no tuge nyoro ka bende team ero mar Malkia Strikers mabende saka kombe ni endi inyade par koro to geto ma kata monyo laone ka kombe ni endi kanyo endo telo nero
mar ariyo. Koro wabiro ng'iyo ni biro chalo kodgi nade kanyo endo gi tuke kara biro ka geto mar gi kawo kombe ni ende tilo noero mar 11 kanyo endo ka kombe ni endo gi sakawo kanyo endo nyadi pa tuke gi kidhi nyime Kasarani Indo Arena kacha endi kendo bang'e wabiro ng'eyo to ng'ama biro bedo jaloch kanyo endo ka bende Kenya kata tim noero mar Kenya Malkia Strikers kokalo kuom coach margi Geoffrey Omondi owacho ni giikore makare kendo gigeto yudo loche mar 11 piem nieri makelo timbego iko mag wakeni mag volleyball kata mipira noero mar apada kanyakla tuke mabende wang'ni obagi pacho ka endi bwore Nairobi kacha wabiro ng'eyo ni to biro chalo kodgi nade mano tim noero mano mar Malkia Strikers kanyo endo ka bende wawiski kanyo well tuke ko bende dhi nyime kanyo endo janeno mar Kala TV da kawiyo ka endi mokwongo kaduogo to wabiro dhi nyime kod mamoko bende iko ni ka endi e yonero makar kik dhi makbur. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Yes, machikini kero yene mar Kala TV wadhi nyime yonero makare gweche giki mag tuke ma rido achiel kachiel ko wang jowin mari mar Kala TV kanyo yendo. Kabel wadhi nyime kanyo yendo nitie tuke eko mag rowere matindo mabende dwendo kanyo yendo ni Anoka 2026 games mabende dhi nyime kanyo yendo. Kabende team mar Kenya, mano Kenya youth team koro ni to tiyo gi tuke gi eki mar nonegi ikore ni tuke eko mag Olympic kata youth Olympic games mabende biro bagi e pinyno ero mar Senegal mano e kinde tarik 31 mar dwe mar 10 nyaka tarik 13 mar dwe mar 11 higa ni endi ikanyendo ka bende giwacho tuke gi eki mabende dhi nyime gi korego maber mar neno ni gibiro timo maber tuke eko mag Olympic mag rowere matindo mabende biro bage i Senegal kanyendo. Wawinjane kaka ne giloso ka bende team no ero mano mar basketball mar tuke adek no chako tuke gi maber odiochieng' no ero mar 2 ka bende nitie jong'wech mabende notimo maber odiochieng' no ero manyoro. Wawinjane kaka ne giloso bang' tuke mabende no tugi midhiambo manyoro. Game. We are having a really good fight with South Sudan. We just needed to play to the end, and that's why I think we slipped up. But we'll improve in the next game. The boys really put up a good fight, especially on teamwork and communication. And I will say that it was a well-planned game, although the boys got a bit tired. Currently, our U17 are participating in this game. And our target is the Dakar Youth Games. Mweza kuibuka mshindi wa mbio za mita 200 na najisikia vizuri sana kuwa mshindi kuendelea katika kiwango kingine. Today's team, we are optimistic that all the athletes are able to meet the time for the Olympics, and we have trained very well, and we have no doubt that the team will make the Olympics based on the training we've had. And we are hoping that we'll have a small medal. Kwa wera kopogore gi mano endo janeno mar Kala TV ka bende wadoke tuke eko mag adhula matin parne ikrok dhi nyime ne tugo no ero mano mar AFCON 2027 mabende biro bagi e pinje eko mag Afrika ma ugwe ka endi ka bende piny mar Kenya piny mar Uganda kaachiel kod Tanzania biro bago tuke gi kanyakla kanyo endo tuke mabende biro bagi e kinde tarik 19 mar dwe mar 6 higa manyien nyaka tarik 17 mar dwe mar 7 higa ero manyien mar 2027 kanyo endo ka bende ikrok dhi nyime koni koda kocha ka bende jotelo go mawuok e duol mochung' ko mag adhula e pinje go mag Afrika CAF koro nochopo Afrika ma ugwe ka endi mon mi koro to gimed goyo kogono kaka ikrok dhi nyime kata ikrok mag pinje gi eki adek mano pinyno ero mar Kenya, Tanzania kaachiel kod Uganda mar biro bago tuke gi eki mag CAF AFCON 2027 kanyo endo e bwo East Africa pamoja bidi kanyo endo ka bende team ni endi do chopo pacho ka endi kama bende negi rango kanyo endo pewe mabende Kenya biro tiyo gode bago tuke gi eki bende negi ng'iyo kanyo endo kuonde go eko mabende jotugo biro timo orako kata training grounds kanyo endo ka bende hotels kuonde ma jotugo biro ninde kanyo endo weche go eko moriwo kanyo endo alap ndeke weche go eko mag osuptende gin moko kuonde go eko mabende koro negi chuoyo wange ka ging'iyo to Kenya ikore machal nade ne tuke gi eki mag AFCON mabende biro bagi higa no ero manyien mane kin tarik 10 kod 9 mar dwe mar 6 higa manyien higa no ero mar 2027 nyaka tarik 17 dwe mar 7 higa no endo mar 2027 kanyo endo ka bende moko kuom bende negi chuoyo wange no kanyo ne lap tuke no ero mano mar Atlanta Sports City mabende ne lap tuke no ero maduong' mabende ne picha kanya achiel kachiel no endo ne lap tuke no bende no chak ger pacho kaendi kendo gere standard no ero mamalo nikech en kanyo chiegni gi training grounds maromo 4 kuome kanyo endo moluore kanyo endo kendo bende standard mar gedo mar kineno kanyo endo to ni malo ka bende sani endi chiegni osechopo ata malo madirom 70 gi wiye kanyo endo nikech ibiro yawe ayanga machiegni ni endi kanyo endo bende ne ging'iyo kanyo endo lap tuke no ero Kasarani mabende nyalo paro ni ne owuo mon mine gere mochomo yo ka bende komachielo bende ne ging'iyo kanyo endo Kipchoge Stadium kata Kipchoge Keino stadium mabende nitie Eldoret mabende oyangore ni Kenya biro tiyo go kanyo endo kaka alternative ground kanyo endo mago mokuom gigo mabende ne ng'iyo kinde gi mabende ikrok dhi nyime koni koda kocha ka bende gima korito maduong' to biro chalo nade gi tuke go eko mag AFCON 2027 bende Kenya gi Uganda gi Tanzania oikore mar biro bago tuke go eko e yono ero makare ko ero koda mago eko weche go eko buno tuke go eko mag ng'wech wanyo kanyo ni jang'wech machon marahuma ma pacho kaendi kendo legend Eliud Kipchoge
koro ne to oyango ni obro chako kanyo endo club no ero ma tiego weche go mag ng'wech ka bende club ni endi obro miyo nying mar 1.59 kata mana 159 kanyo endo 159 nyalo paro ni en record no ero ma bende lead Kipchoge no keto kaka nyang'wech mokwongo mano kwongo ringo kanyo endo ng'wech kinda kata marathon e bwo seche 2 kata mana piny ene seche 2 kanyo endo nyalo paro kanyo kanyo endo bwo saa 1:59 kanyo endo ng'wech mabende ringo kanyo endo Berlin Germany kocha chaendi nyakurom ganyo ka bende koro to yango ni ma endi en gima bende biro neno ni okonyo goro were matindo mar tingo were margi e weche go mag ng'wech ka bende no yango ni Kenya pod nigi wuoth mar ariya mar neno ni gimedo bero tuke go mag ng'wech unyalo kaka ne oloso. We will form a strong club which can promote our community, can promote our nation, can promote actually our young people. As 159 club, I believe that actually a lot will happen. We'll actually give you a heads up of anything when anything actually arises. Because even the concept of coming together was, we looked at Eliud as an athlete with very, very unique characteristics and values that represent our own values of resilience, of excellence, of superior technology and strong products. Discipline in terms of execution, and that is exactly what we saw, and that's how we were able to really work together with Eliud. It's a celebration of talent. We have great potential in our workforce. This was a new assignment. It required a lot of creativity around design, technology, and our employees stepped up to it. So it is a statement of confidence in the younger generation. Yes, ka wera koda magoye kapok ng'isi ni to chalo nade chiro mar nyiewo jotugo koni koda kocha inyanya pinje go iko mag jowagunda kata Europe kocha chaendi parni draw mano mar Champions League le wacho ni Champions League phase ibiro tim kawuono saa 1 mano mar otieno kata saa 1 ma midhiambo kawuono ni endi ka bende timbo sekete ya gulu mopogore kanyo ka bende abiro ng'isi kaka timbe ni ya gulu mopogore koro ibiro geto ni kata oganda mang'eny biro rito to team ne dhi tugo tije mbage e league phase mar Champions League kanyo endo pot 1 tugo kanyo endo club no mar Paris Saint-Germain ma bende gine joloch mag tuke gi eki ma higa mokalo wan kanyo endo koda Bayern Munich, nitie Real Madrid, Liverpool, Inter Milan, Man City, Arsenal, Barcelona kachiel koda Atletico Madrid ka pot 2 kata gulu mar ariyo tugo timbe mokete gulu mar ariyo tugo kanyo endo Borussia Dortmund wan kanyo endo koda AC Roma, Sporting CP, Aston Villa, Porto, Manchester United, Club Brugge, Real Betis kachiel koda PSV kanyo endo ka bende agulu mar adek kata pot 3 tugo kanyo endo Feyenoord wan kanyo endo koda Lille, Bodo Glimt, Napoli, Leipzig, Villarreal, Fenerbahce wan kanyo endo koda Shakhtar, Galatasaray bende ni kanyo endo ka bende pot mar ang'wen tugo kanyo endo Slavia Praha, nitie kanyo endo Bratislava, nitie kanyo endo Stuttgart, nitie AK Athens, nitie kanyo endo Lask, nitie Como, Lens, Viking kachiel koda Sabah ka bende ka wangochopo kanyo endo saa 1 motieno tibiro tim kanyo endo draw mar league phase kama bende koro biro ng'eto timbe gi biro rakore kanyo endo kenyo kanyo endo wang ni England nigi timbe kanyo endo Champions League. England nigi timbe kanyo wan kanyo endo koda Liverpool, nitie Manchester City, nitie Arsenal, nitie kanyo endo club no ero mar Aston Villa, Manchester United bende ni kanyo endo mago timbe go kuma bende wuok England kanyo endo gin tigni timba beach mawuok England kanyo endo nitie kanyo endo Liverpool, Man City, Arsenal, nitie kanyo endo Aston Villa, Manchester United mago wuok kanyo endo England kanyo endo biro chalo nade kanyo endo to dhi chalo nade league phase no endo nya kora mga jwang transfers mana mapiyo transfers mana mapiyo kapok away ka endi angisindo transfers chalo nade kanyo endo transfers mag jotugo iwacho ni club no mar Liverpool koro to senyo kanyo endo yanga jotugo Bradley Barcola kowuok club no mano mar PSG kendo koro Barcola odonjo kanyo endo ka bendo nyewe kanyo endo euro million chiegni mar kanyo endo 100 koda 20 kama endi koro kete kanyo endo jatugo machielo ma bende koro Liverpool onyew kanyo endo gi pesa modhuro bang' kane ginyew kanyo endo jatugo Isak
kanyo endo kinde manokalo chien jatugo Florian Wirtz bende nyalo paro ka bende ne ginyiew kanyo endo gi omwoma ma odhawo kanyo endo. Bende wacho kanyo ni jatugo no Gabriel Jesus kata Gabriel Jesus mar club no mar Arsenal wacho ni sani koro tok tim orako gi club no mar Arsenal ka bende wacho ni nyalo wuok e club no mano mar Arsenal kendo bende wacho ni club no mano mar Atletico Madrid gete kanyo endo maliche mokalo mago moko kum transfers ma bende ni kanyo endo achiel kachiel kanyo endo wacho ni jatugo no endo ma bende iluongo kanyo endo ni Gabriel Jesus nyalo wuok e club no mar Arsenal ka odhi kanyo endo e club no endo mar Atletico Madrid kendo wacho ni sano ko timo rako gi club no mar Arsenal. Jatugo Alvarez ma bende goche club no mar Atletico Madrid weche osebedo kaluwore koni koda kocha club mar Arsenal dware club no mar Barcelona niche dware kanyo endo bende wacho ni sano ko timo rako kata kamano wacho ni dende lit to be wacho ni kawuono bende nokochako neni orako ka bende liekore ni Arsenal temo malich mokalo mon miyo kawo jatugo ni endi kanyo endo koro biro ngendo biro chalo nade kanyo endo koda club no mar Arsenal. Liverpool bende luo kanyo jatugo Sarr mar club no mar Crystal Palace ma endi ka bende koro giwe kanyo endo wach no mar luo jatugo Yakubu Mente mar club no mano mar Brighton kanyo endo mago ma bende liekore koni koda kocha kanyo endo ka bende wacho kanyo ni mana kasangisi motelo chane jatugo Gabriel Jesus oko train gi first team ka bende wacho no nyalo wuok e club no mano mar Arsenal kanyo endo kan achiel kachiel kanyo endo mago ma bende timore koni koda kocha. Manchester City bende wacho ni koro nyalo kawo jatugo iluongo ni Iliman Ndiaye kanyo endo ka bende Jack Grealish bende wacho ni koro ni to nyalo wuok ka dhi kanyo endo Everton ka bende club machielo ma bende ne dwaro Jack Grealish otingo kanyo endo club no mar Sunderland bende ne dware kanyo endo maliche mokalo kanyo endo mago ma bende liekore koni koda kocha cha endi nyakoro Mogajwang ka bende jatugo kata jagol Martinez bende koro wacho ni nyalo dhi club no mar Chelsea kowuok kowuok kanyo club no mano mar Aston Villa kacha cha endi kama bende osebedo kotugo. Carlos Baleba nosedonjo kanyo endo club no mar Manchester United kendo no osadhi kanyo endo. Bradley Barcola sangise no osadhi club no mar Liverpool ka bende sani girito mana timo medical test ka achiel koda tieko deal no endo yonero makare. Jatugo Bwadi nodonjo kanyo club no mar Manchester City kanyo endo achiel kachiel ka bende club no mar Real Madrid bende pod medo mana pango jotugo ka bende kone chage kawo jabak machielo Oscar Nasei kanyo endo jatugo ma bende yike pod tinjege 21 mago moko kum transfers mantie koni koda kocha nyakora mogi Ajwang koro bro ng'iyo ni to dhi chalo nade gi league mano mari PL ma bende osechakore ayanga noneno ka Arsenal nochako maber kendo pod gin kanyo koda geno kendo pod ginyiso ji ni giikore mar ting'o league no endo yoneno makare. Chelsea bende wang'o biro mayore yore nikech Chelsea bende noneno nochako maber wang' kendo nawinjo kajo Chelsea moko wacho ni sasa ma gitieko ga namba 10 e league to next season gikawo go kombe koro warito kanyo endo. Aonge mathoth janeno mar Kala TV biro kanyo koda midhiero makar waradi kendo kinye chenro ni endi mano mar chal mar pewe mane ta iluongo ni Fred Mayaka.